were taken from the police officers. Riwruok mar Blue Cross Kenya komakore kod duol makedo gi yedhe mameroji na kada ochako chenro mar twak kod kanise ewi okenge makare minyalo tii godo e kedo kod yedhe mameroji e kind rowere kod nyithindo mapod somo ahinya e kindegi ma skunde koro lor. Maendi biro kaluwore kod ripot manogol kod nakada higa mokalo mayango ni sani yedhe mameroji omedre ahinya e kind rowere matindo mapod somo e primary kod secondary. Ripodno yango ni nyithindo e kind higa mar 4 nyaka 20 tiyo kod yedhe mameroji, kendo mano emomiyo basiche kaka mag mach kod mamoko masiko mienjo e skunde mopogore. Okwa oganda mondo nywak lwedo kanyakla e puonjo nyithindo kod rowere rach donjruok e tiyo gi yedhe mameroji. Wang'eyo ni gik mameroji nyithindo osedonje kendo alwora marwa osekethi kod bedo ni nyithindwa osechako donjo e mer. Omiyo mande momiyo waluongo jodolo mondo mi wawinje twak kaachiel kod jodolo wawuo kodgi mondo mi uwinje duond jodolo bende kaluwore kod mer gi gik ma kasara ma mer kelo e anyuola kata dak marwa. There was a pointing hand to the drugs that are infiltrating in schools. Therefore, we sought to seek out whether what was being claimed was actually true, because scientific evidence you can rely on. And indeed, we found that there are drugs in schools, and we found the age limits that are affected most. And therefore, this calls for every one of us to be on the lookout on where our children are, how we talk to our children. Wang'eyo ni en chandruok maduong' nikech nyathi biro ringo wuok dalagi. Magi nyithindo magi kata mane street makoro waluongo ni street children. Nikech kamero osebet ni e family to kuma ginyalo chomo onge koro nitie kendo ok ginyal winjo maber. Emomiyo wadwago ne Blue Cross erokamano kawuono nikech gitemo mondo gikel ji duto mondo nywak tijni.